E campaign e platform mar ni en a young person, en gi paro manyien, en gi dongruok, en ng'ama onyuol Nairobi, ong'eyo shida mani Nairobi. Kaeto odonjo to koro olokore gimoro nono nikech gigo ok otim. To adwa kendo wacho niya, bedo governor kata mayor mar capital city ok yot. Ok oyot e piny duto te. Kata New York ineno kaka nitie ga tungni mang'eny ka e komno. Ineno ka there's a lot of interest, nikech interest. Kata ka is the same. You find ni cartels go. Cartels go ok nyier kodi, nikech ibiro e turf margi. To gidwa deal kodi properly. Omiyo ka ok in ng'at manigi chir, to ok inyal. Emomiyo onego iti gi jopiny minyis jopiny gimitimo mondo gimiyi support. To ok osetimo maber e yorno. Another thing en ni osebedo ka en gi a lot of PR. Ji ok dwa PR, an adwa pi, ni kayawo tap tayudo pi. An ok adwa PR. Ni ji dhi wer, sijui, an adwa pi. An adwa ndara, adwa ni aor nyathi sa 2 otieno to stima nitie e street. Adwa ni kadhi e chiro to nitie pi maluoko rech. Gik mi ni ji dhi dance sijui ang'o, mago ok, mago wabro kata wan wanyalo timo kendwa. To ok onego bed niya, ni en waneno kodak mayom. To wato dwa ketowa gi mbugru ni wadhi manyo go pi. Ok nyalre kata mkokoteni samoro gik ma very simple onge to en entie. Omiyo ogine ogowa piny to walamo ni wechene kik dhi marach nikech kodhi marach to Nairobi be dhi dong' gine marach nikech we don't have time to waste. Wabro waste a lot of time ni wadhi for another election. Another thing ng'e niya, lwet ji moko be nie e gini nikech ji dwa komno, ji odich gi komno. Kom kata kom president ineno kaka ji odich go. Mar governor be ji odich go kamano. Omiyo onego oti nikech omiye gimoro amora modwaro. Koro oti ne jopiny.